Erukamana ahinya ochaka ni weche mag guyo Obila dayo dho ji adek ma yangoreni nyocha olimo jang'wech mosenindo Kelvin Kiptum motelone masira mar apaya ma nyocha ojuke kendo mokelo tho mare. Ma timore ka chenro mar ik mar Kiptum osechakore kendo ichano timne kopo mogik tarik 24 dwe mwantiere ni. Gikone to koro oseyangore ni ringre Kelvin Kiptum mane en jaloch mar marathon e piny mangima ibiro kan ringre kar yweyo mare mogik tarik 24 dwe ni. Kiptum nowito ngimane Jumapil mokalo e masira ma koch mar ndara yo Kiptagat en kod manen kocha mare mawuok e piny Rwanda. Gie kindeno ringre kocha mare Gervais Hazikimana notimne bero e kar kano ringre moro ma ji giwegi e boma ma Eldoret. Kara kamano laktar manochung'ne bero owacho ni familia mar kocha noero ma Jarwanda nomiye chik ni mondo kik ogol nonro mar bero no e lela. Komachielo, ji mamoko adek manolimo pargi Kelvin Kiptum ndalo machuok motelo ne thone nochiwore e lwet Obila okinyi ma kawuono. Kaluwore gi jatend Obila ma sub-county ma Keyo South Abdullahi Dahir, achijego eko maduto wuok e kaunti ma Uasin Gishu idhi dadhogi mar yudo ler e wi gimomiyo ne gidhi manyo Kiptum ndalo machuok motelo ne tho mare. Gisani gini e lwet Obila. We just see them today because it was yesterday that we went to the home to retrieve that allegation from the father of the dead, and that's why we got to start our investigation. And today we happen to get the 4. So we have handed it to the CCIO. CCIO will be doing now whatever from there. Odiochieng' manyoro moko kuom jood bura nyokwayo Obila mondo tim nonro matut e wi gima dine kel masira makamano. Komachielo, minod jalup jatend Kenya Pastor Dorcas Gachagua oywago jang'wech Kelvin Kiptum moywago kaka thuon mandalo ne ong'adore ka eka ne sulwe mare chako rieny. Pastor Dorcas nowacho magi e seche mano orwako jotugo mag rugby ma pachoka kata Shujaa e par jalup jatend piny Kenya mantiere kare ne buore Nairobi. It's a sad day and a sad time for our nation to have lost such a wonderful athlete. And not only that, he was the only child to the parents, and so it is a very sad moment to the parents and to the nation. That was a potential that has been lost. It was a flower, a gem that had just come from nowhere, and then it is plucked too early. As a mother, I really feel that you can't tell God, but that I think was most unfair and so untimely. Milton Ochieng, Ramogi TV. Maromo ji 3,990 oseyudo masira